Wang'aya Wangowe. Eh, aja Kamia. Dhoodwa wuon iluongo ni Kamia. Ei Kano. Kano ei Kano. Kamano. Bas nyakwar Ojwang' mana kaka iwinjo noendo, maendi wan e gweng' mar Wang'aya Wangowe. E Kamia mano e piny Kano. Kamano. E county ma Kisumu. Eh, ok. E kama wantie nyakwar Ramogi Ajwang', kama wadwa ni koro wawinjie sigand Unyalo ok nyaka Lwanda luw Magere. dhodu. Eh. Dhodu ipando. Ah, dhood ok apandi. Eh, mako ok nyaka iluw dhodu. Eh, dhood ok inyal pando. Ipando nade? Ah, ah, dhood ok ipandi. To wan wawuok wagire. Wa wagire. Ne wan wagire. Ehe. Kata jokucho ong'ewa. E ong'ewu. Ong'e kwere machon. Erokamano. Eh, ka nyaka Migori nyaka Upanga. Eh. Bas, ang'e nyaka kucho. Lwanda Magere iluongo nang'oni? Lwanda ne aluongo ni kwara. Lwanda iluongo ni kwaru. Kamano. Eh. Eh. Koro adwa ne wang'e sigand Lwanda niendi. Lwanda Magere nonyuol kanye? O, koro wachako wach kok podi. Eh, wachako wach Lwanda Magere. Lwanda Magere nonyuol kanye? O, Lwanda Mogere nonyuole kama iluongo ni Wangowe. E kama nonyuole. Eh. E kama onyuole, kama onyuole cha nitie kacha. Jonyuolne ne gin ng'a gini? Janyuole. Monyuologo. Lwanda ka nochakore, ne nitie nyako ni Kowa. Kowa nyar Wangowe. Notero lek ni wai mare, ni chi owadgi. Ni chi omera, ibiro nyuolo nyathi moro, to en ono. En kidi, to en dhano, to owuoyo kendo ochiemo. Nadier, nadier. Ae nyako ni Kowa ni, Kowa nyar Wangowe, en ok onyuome. Ne en gi juogi marach nodagi chuo. Bas Kowa ni ochako tero wach e bura ir jodongo. Ni jodongo, aleko lek moro ni biro nyuolo nyathi moro ma ono. To jodongo koni athich dhi gi chien kucho koni madho kong'o kata nyasore. To ji okoni a a nyathini ok madh kong'o. Nyako to ok madh kong'o kata nyasore. Uriambo. Bas ng'ato ne chieng' opingo kamano. Bas koro oling' oling', koling' oling', o min Migere omako ich Migere. Kosemako ich Migere kaka noluwo cha. Nichi owadgi cha. To oling' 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 oling'. O Nyasaye okonyo go nyuol Migere. Kosenyuol Migere to katieko jumbe adek to osiepege ma mon wetege otero ni alot, alot dek, osuga, ade alot mane chon chak. Odhi nenego. Dhako miluongo ni Wera ga Nyoso, Wera koda Nyoso, mane osiepne, osiep min Migere. To en ang'o? Ni en korka wuon-gi. Adier, ni to nyathini nigi law moro mathin e nungone, kendo e kore, mathin. Nadier, nadier. To bas kae ajogo dhi. Kosedhi, obet. Koro gibet, ng'ane, koro we wadhiyo, wasenene, wabiro duogo neni. Ae ka jogi dok kendo, mar ariyo, otieko dweche ariyo, jogo dok nene. Ka dok nene kendo, to bas, Migere ni, opiele, ka ng'eye, ochomo oko, to agoge ochomo ei ot. Ot noger momiyo ochake Lwanda Migere. Ot noger, ne dala nonyuole e gala, dala ma ji omole, dwa modonje machiegni, pacho moger manyien. Akoro kae, kopiele, koro mon gi budho. Amin dhi nene, na, to en ang'o, ni en korka wuon gi, en korka wuon gi nie. Agoge ochomo ot, to ng'eye ochomo oko. To ot nomuon to pok otieki. Ato koro koni wadwaro tedo ne nyithindo sa oromo madhi kwath. O sa adek oserumo. To ka min dhi ni, tagoge emochomo oko, to ng'eye ochomo ei ot, to osiemo min gi lwete korachich. Hono. Hono. To min luongo nye biuru. To Wera dhi. Anyoso dong'. Ka Wera dhi, nyathini siema rema rema ni. Osiemi nosiema. Koro ling', koro ko ogine. Koro kosiem kendo. Koro kosiem. Bato ka jali dok ni, ochako siemo min kendo. Nosiema kendo. Ni weya weya mos koro kata wan modagiwa. Abas koro we jogo dhi. Ka jogo osedhi, koro obedo. Migero obedo. Koro obet madit. Kosebet madit, To nyithindo wetegi koro nene nyathi ng'ane ni koro dit. Kadhi nene en gi dweche 3. Kadhi nene to koro gitugo gi nyithindo wetegi. To kobet kama kama nyithindo wetegi nitie ok kidhire to ok osweki. Kiywaye to ok ochorre. To oketo ni nyithindo wetegi lwete bade kod achich kama. To liere. Mano pod en nyathi makwar. Pod koro dit. Koro dit. Koro liere. Omiyo lwete kama. To koni ni koni wuonwa nokoni koni ok ng'ato mul bedie. To ng'ato ka ng'ato tero wach dalagi ni nyathi joko gudo tindo ni nyathi joko tindo ni waliere bade. Nadier mano ono. Akoro ling. Koro ling ji koro twang' na nyathini karo en ono. Koro ling. Ubet mang'ongo. Ochako kawo nyithindo 2 koro duong'. Koro gin nyithindo 5. Otimo gi 5. Koro kotimo gi 5 koro koni jogi niya gidhi luokore aora. To koni winjo nitie bungu moro mane wuonwa onyisa ma en ema nokethi. Noluong ni bungu migere. To bungu ni akia ni wanyalo yude nade. Aya koro gidhi luokore gi jowetegi. Ka gisedhi luokore gi jowetegi to ka giduogo kokero pi ni kidi ema lwar, pi lwar alwara, kidi ema wuok. Pi en tiende dende cha en kidi. Kidi. Ma koro kiolo pi kata poth poth pi pi. Kamano lwar alwara. lwar alwara to onyiero jogo. Ni a ni un ema ukiro matin. Makuru lwetane. Kaeto imako lwete. To ikiro kama. Jogi mako to kiro kama. Pod ile ile to. Kaeto onyiero jogi. Ni mane tekona. Muneno ne tekona. Ma en ng'ama kata go sabun to sabun ok mak dende. Ok maki. Kiera kiera. Ok moki. Kaeto jogi koni ng'ane ni. Kaeto bas koro gidwaro ka koni mae dalana. Machieng' nogo wuora manokethi. Niluong ni Kalwanda Mogere uwinjo. A koro giling'. Koro giling' koro bet ng'a ng'ongo ma koro duong'. Koro odhi e bura. Odhi winjo bura. Okoni jodongo, jodongo, wuonega wan bende wan nyithindo wabiro winjo bura. Kaka uyalo to uwinjo. Omuga ne biro kanyo. Dala kanyo kamodhieno. Mano omuga ma le. Le. Thuond 2, thuon achiel mopong' kabisa to gi thuon ma kijana to gi min gi. Biro kanyo pile ere yath mapok ogore pinyno. Komuga biro kanyo. To koni jodongo jodongo. Omuga ma ji koro oluoro kanyo winjo omuga. Ji luor. Kanyo koro watimo niya abiro ng'iewo tong' gopanga. Omuga no biro ng'eya to in aina ni inyalo nego omuga. Jodongo moko luwo. Kato ng'iewo tong' gopanga. Koseng'iewo to omuga ni obiro. Omuga 2 ni thuon to gi dhako achiel. Kato koni yagni un bedu e fireji ka. Giliwo gi omugo lewo, giliwo omugo lewo. Kato chieng' mane obiro migere koro ni kanyo. Koni ya un to beda e fireji ka. Konyalo biro to un onyalo nyonu una gima obiro timo. Oseng'iewo tong' gopanga. Koro en go. O kaka omugo biro. To komuga biro ni ok oringo. Yagi ok ni biro gino biro negi jogo winjo komuga muomo bungu. Tong' nochwo omuga achiel kende motuch nyaka iye komachielo. Mano koro romo nade? Opong' osebet ng'ang'ongo. Osebet koro wuoyi mopong'. Koro wuoyi mopong'. Onyalo bedo higni 18 kama. Kamano. Kaeto bas ogoni yagi kaeto owinjo ka macha ringo dhi. Thuon cha thuon ma kijana cha ringo dhi. To koni biuru anyale. To ka jogi dhi to nwang'o kumuga pod kethini. Kaeto koni tong' achiel kama. Tong' achiel mowuok nyaka kumachielo. Kaeto koni gin wanyale. Kaeto koni ya timuru kama. Lo ng'aduru tok odonde, ong'ado tok odonde. Tok odonde omuga. Koseng'adi to koni gouru arambe. Wagiga arambe ma giloko omuga. Kaeto gichinjo odonde omuga. Kumuga osetho. Kumuga osetho bas thuon chodhi. Bas to yo konia koro wanyale. Ayo yango omuga wacho dhi ni jodongo ni nya wuodo tindo onego omuga. Ai uchieng' luwo ni ochoka koni nyathino ono. Omuga motamo wanego. Nyathino tang' nego omuga na. Ere kaka onego omuga? No nego. Omuga onego. Koro omuga ni jodongo biro ma kweth piny ngima. Mobiro omuga kna kichamo moyang'e. Koseyang'e bas koro penjo niya ling' oling' oling' konia nyingoche ne biro kanyo jok Obama. Nyuor mane okelo nekne ni. Jok Obama gi Ne nowadgi luo, nyang'or nowadgi luo. Inago lake auchiel, itucho ite kaka joluo. Tim joluo duto timo te. To gima nopogogi gi jaluo, o nyathi jaluo ne tugo gi nyathi jang'or, janyang'or, nyathi nyang'or ni. Ka nyathi okawo tigo maber, omuonyo. Tig nyathi jaluo, omuonyo tig nyathi janyang'or. Ka janyang'or ni, tika maber cha, tik nyathina maber ni, nyathini nyalo muono ka gitugo. Koro ema nopogogi ma gidhawo kabisa ma koro jaluo gi nyang'or gipogore. Nyang'or in owadwa, to in koro nyathini omaki ma nyathino de. Igalo nyathi biro chier, momuonyo tigo. Ma tigo ni ong'ogi. Koseng'ogi, nyathini ok ochier. Gima nopogo nyang'or galuo. Kane gin jok Obama gin Kibugori kacha, ang'e nyaka kargi. Bas kae nyathini ok ochier, nyathino tho chuth, mokuny. Ee, kapod otin, mokunye. Bas mano mane opogogi. Kae to nying'oche gi biro saa adi? Osenego muga. Nying'oche gi gibiro saa 8, saa 9. To giwuotho tim adi? Giwuotho tim kamoro gin ji 8, kamoro gin ji 10. Adier adier. E kae oketo jorito, Migero oketo jorito. Ng'at achiel yo madhi loka cha goyo 5 kinenogi. Mano tim achiel koro onge moro. To kamopimore kode ni go 4. To loka wa koni kama Nyando oriwore godo gi Mikindo, gi Nyando machielo gi bado Goseng. Go 5 kinenogi. A go 3. Kae ka nying'ochegi obiro mosenego bugani. Nying'ochegi obiro 8. Ka gisebiro 8 gin gi yagi. To bas to ja 3 chogoyo. Iluongo ni ne kamoro iluongo ni gund kande wadh kandinya iluongo ni nyang'ayo wadhi iluongo ni nyang'ayo. Wadh kandinya. To loka koni iluongo ni gund korima. Mago jodongo mane ohango pingni machon. Gi ndinya kech mane otiyo meruka machon mane oriwo piny maloka season te. Ndinya gudo kwa chombo. Kae to gibiro. Ka gisebiro 8 to 8 gi ka gibiro ni Migero kod gani udhi uru. Migero joluoro aluora kaseluoro kod yagegi to neno gi loka kocha ka gichung'. To ka gineno Migere ni to gia ma ging'wech giyoro pi to gibiro. Yagegi omake ni jogi biro negi. Wadhi. Ukoni un ringo udhi kucho. Kae to bas jogi ka odhi gichien. Ka gibiro ni gilir Migere aserni waneno gi wang'wa. Kamoko notudo do kanyo. Ok ni gima ka waneno gi wang'wa. Asere malich kabisa. Asere malich ahinya. Kendo waluoro kimulo lweti kiri mana ne. Jodongo ma koro thoth jodongo kawo gi owitogi. Kae to ka gisebiro 8, Migero onego 7. Odiochieng' achiel, ng'at achiel. Aserni opong'o tiende. Monego kanyo e chur korimano. Kae to bas ng'at cha kone ni ae we jomoko koro owito gi mepi. Owito gi mepi to ng'at cha neno gi nene gi loka kocha. Yaye we jomoko mondo wadhi wanyisi ni Limeko onego wotiekowa. Ne ging'eny to mana Migere ng'at achiel kende. Kae to bas oringo Migere kone ni we batini. Ebe obi Migere donege. Kae to jogi to Migere owito awita mepi, pi chiegni. Owito gi mepi, owito gi mepi, pi kawogi. Kae to bas otero wach. Limeko onego ng'ane gine te. Onego otiekowa. Kwachuoyo gaserni, to aserni luoro aluora. Kwachuoyo gaserni, ai to mano ng'ama nade no. Gin wigi kia Migere. Bas kae to gidhi giling' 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 giling'. Gitieko dweche 2. Ka gitieko dwe, gitieko dwe. Ka gitieko dwe to gibiro kendo kendo. Lamo 15. Gichako duogo. Migere no. Kae ka gibiro 15, Migere ochako onego 5 onego to 10 otang'. 10 otang'. 10 gi otang' koro. Ng'ati kade hono. Odhi tiekowa. Gikia Migere. Ng'ani ma koro achiel mane wan go baye go lwar mana piny ok ochwoye ni ng'ani dhi tiekowa. Kae to jogo dhi. Ka jogo osedhi, ong'e ni japich en to pok ogoyo yo madhi cement cha. En ok ogoyo. Koro odong' ng'at achiel. Kae to jogo odhi oling' to ng'atni manego wanega ni. Migere owito gi mosiang' to gineno. Owito gi mosiang' to gineno. Owito kech osiang' chiegni. Ai to ng'at ma ng'ama nade ni. Koro kaka gitim Migere otamogi. Kama onego 5 to 10 odhi ni. As koro kare kama onego 5 ni. Onego wadgi nyako mabiro ndhoge, mabiro kelo thone. Migere be kia. Okae jodongo gi. Oling'. Ka jodongo gi obiro, obiro ja abich, ng'ato ne nitie ni ochieng', to chieng' ni o kibirono. Kibirono ni en mane oneg ner mare. Iwinjo ni ng'ato oneg ner mare to ne okende min Kericho. Ema ne okende min mare e thurgi. Jatelo kucho. Kibirono ne ni jabilo kabisa. Bas kibirono ni ema ne okoro Migere kaeto owacho niya, koro we watim nang'o? Kaeto lang'ogi ka gisebiro lang'ogi nyingochegi jabichgi ka gisebiro to gibudho ni aa ng'ato ogoyo wan ok wajolweny wan wadwa ni wakel kwe. Sisasi machon matigo cha waonge go. Macha ni sisasi oka wan ok dwa wadonjie. Kae gibiro chieng' tich adek kaka kiny kiny ok tich adek ema gibire. Ka gisebiro to rwakegi maber gibudho koro dwak ni ah lang'o bidwaro ah wan ok wajodhawo koro jarito cha wadhi neno jodongo kama yale onyalo biro kacha kato gineno anena jodongo ka giseneno jodongo to gibudho to gichiko niya wabiro biro dala mondo wabudhie. Kaeto gibiro gichiko odiochieng' ma gibire. Koro nitie nyako ni Rungu nyar Kanjoro. Rungu ni ne okende gi ng'ato ni Otundu. Wuon Onyango, wuon Kitoto Chui. Koro gajo kocha to gajo koni. Koro chalo kaka jagam. Koro gajo kocha, koro jokocha ogayo to jokono ogayo. Koro lweny rumo. Kaeto jodongo gi kosebiro budho maber ma gidok to gichiko chieng' ma gibire. Aya ka gibiro to bas gibiro ka gisebiro gichiko onegnigi ang'o? Chiaye nyuok. Mano onegnigi aim. Mano onegnigi. Kosenegnigi im ma gichamo gi gweno maber ka gisechiemo ma odiochieng' ma ging'e Migere. Bas koro gin kawuono wang'e thuon. Wan bende gin bende gin gi thuon ni Arap Simeon mane onego Migere. Bas kae to gikoni bas. Ma koro Migere koro ike koro bet dit to ok opong' en ng'ama ng'ongo. Ng'ama Ng'ama duong' koro. Osebedo wuoyi mopong'. Wuoyi mopong'. Kae to jodongo kosedok koro ma gidwaro gikoni ya waseng'eyo wuoyi othuon. Wadhi kelo ni dhok apar gi gariyo. Dhok auchiel imiyo osiepegigi. To dhok auchiel dong' magi. Wadhi kikogi. Waketo roye gin gi dhok mapod kijande. To chieng' opingo luwo niya oting'o bade. An adagi. Wadhi omo rech ahero. Kamongo. Ma ogenya mikelo ahero. Mwa to kwamwolo ka wabiro ka kata saa adek kata saa ang'wen. Wanwang'o ka nyingochegi noseng'e kar dhok nyingoche ang'e chikgi gisekawo dhok giduoko. Kaeto giwuondo wan wan mwang'e kuma dhok odhi an adagi. Kae na idagi adagi. Bas koro watimo kama wadhi mi nyiri ariyo to ok inyuom. Bas ema biro biro. Koro bet mondi. Eka nyiri gi biro biro Seba gi Jelmek, Seba gi Jelmek. Ka jogo timo rieko, onego thuol mar fu to gi rachier oloso rembe maber kabisa. Kaseloso rembe maber e sum ma ginego go gik moko. Ba chi Migere ka gisebiro nyirigi gikelo kuon. Akuoni koro idwa chamo ka godhiambo. Jagam okelo wach koth ma jachuo odhiambo ni. O mama ni tuo. Tuo moro nyogoye ofuolo nogoye otieno ofuolo kabisa. O wuoyo to owuoyo ok ochiemo tame chiemo. Ok ochiemo. To Migere ko chi Migere koniya mama na ka tuo mama nyar gi nera abiro dhi nene. Ka chiegni mok atimo ang'o? Ok anindi mak aneno mama. Ka tuo ne rach tang' nanindi, ka tuo ne ber abiro duogo. Bas kae to nyako ni Jelmek ni gi Jelmek ni otimo kama. Gi Seba. In nyako ni kubiro dhi nindo thurgi to abi injie kaka abiro nyisoi. Kae to Jelmek ni ok kuone ni mokele ni. Kuon achiel ocham, to achiel onindo. Kiny ichamo kiny. En be mokelo gin ema gigolo. To monindo ni to kiny kigolo mobiro ma koro idwa chamo kuon ni yage Migere mobet. Sama gidwa chiemo osiepege gi mane gin ga auchiel gi. To ikone dhi kel kuon. Akokelo kuon ni ikone nyako chiwnwa chiemo. Otamore. Pok chiemo ni aa, nyocha oluw niya, jaduong' ema omuga ema kuongo timo ang'o? Bilo kuon ni. Kosebilo, eka wenwa koro wachiemo. Chi migere cha to kwe niya, un joluo, kuneno ring'o gi kuon bando, to gi chak, to uneno jachiendu. Ulichgo. Ulichgo. Wachu, kata kuchamo gigo, utho. An nanwang' yuora moro, nokudhna mach. Kar owacho adier, kar oket sum adier. Anyako ni ok otamore. Kosetamore, akoro otimo kama. Owuok, kosewuok, otimo rieko, okoni ka juochege. Ah, weuru adhi aba, omuoche nofuolo, ofuolo, ofuolo kabisa. Ni chiemo mane ochamo, odagi iye. Emomiyo ofuolo, kar oriek arieka. Odwaro rieko kaka ditim. Bas guo migere, guogi gi kisemiyo chiemo, guok otho. Guok machielo otho. Migere ni yawa, nyako ni ok abed go dhako gi dichuo. Akia timne. Uneno ka guoga otho, guoga malich kama, migere oywago guok mogiyo. Mit onega nega guoga. Ai, ma nyako ni koro ok abed godo. Kato yagi ko odhi, yagi kone, ah, jaduong', kiriembe to chiegi pod onge. Idhi ng'e ni wan ema watimo ang'o? Wan ema waseme. We aweya ka ang' chiegi oduogo, eka iriembe ka wuon odu oduogo. Obiro duogo. Bas, wuo kae, wuon odgi migere ni pok obiro. Biro biro gi nyar kama chiegni. Pok obiro. Kae, to nyako ni muoch mare no, ofuolo, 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 ofuolo. Ok nyako nyo onindo kucho. To muoch chi migere ni, nyako ni, e jelmek ni. Ni en, o chiemo mane ochamo kama odagi iye ni. Itime nade? Isare. Kosesare, to rembe obago winygi, to nwang'o ngima. E kaka otimo. Kata owadgi kane en dala, dikoro osetimo kamano. To kar owadgi migere osenego. Migere be kia. Bas, ok wuogi to osetho. Okae to nyako ni kosemuoch kamano, tifwe kwe to konya ka yuocha, weuru adhi aba winygi. Ok isara kosesara tabago do winygi tanwang'o ngima. Ok ogo ba winy, ogo dunia in bende nyaka sari. Kisesara in be nyaka sari, ka sari eka ang'o? Eka in bende anyalo kudo kata pi, tinyalo modho pigno, to iyudo tuo. Tuo na ni tuo marach. Kata wadwa ka ne an dala koro nosesara. To kosesara ni tikawo ka pi tipuko oko. Maluok mapoth gi buru. Owuondo joge kamano kar oriek arieka. Mera nyako ni ne riek ndi. Okae oko oduogo ko migere sare. Kasesare to dung ni migere. Ni in bende nyaka sari. Migere okelo wach ni yage. Ni yawa. Nyako ni okoni an bende nyako sara. Adier ni e. To koro atim nang'o? Ni a wan wadagi. Kosari ma ong'e nyang'oro ng'e rieko ni nyang'oro biro negowa. Wan wadagi. Bas koro migere gidhi go giwina tung' dhako ok kal. Gidhi gi migere kama migere osare cha. To koni migere niya. O yagi gi osetame. Okwere. Kik inyise, kinyise nyang'oro biro negowa, tiekowa, wadagi. To yagi gi okone niya, kik inyis yawago. Iwinjo, kik inyisgi. Anyisi kama isaro. Kaeto nyako ni, okaw kang'o, tipo migere, migere okone ni sar ka, nonyiero, kama koro chieng' dhiye ni. Tipo koro dhi kacha, machiegni sa ochiko. Sar kacha to onyiero, ni tipo tipa ni, ere kaka dhi saro. Isar, to marich mogoyo, bini osaro matek ma, kar ogo, kare mane teko migere. Oh, osaro man nyama chiemo keto ka. Tipo migere. Mare mani ba osaro matek. Kwere kare otamore chok. Kweka utero wach. Yawa, asaro osiepna. To ochwer kabisa. Oh, kayago nyang'oro tiekowa. Migere nyis nyako ni tekone. Oh. Kae owadgi moro dhi dhi ng'iyo. Mano osaro rok migere ka koso osaro. Osaro tipone. Osaro sipone. Gi kar roke ka. Kar roke ka. Osaro tipo kacha. Ok neno. Mosaro ni. Dende di ong'e ni ok sar kidi. Kae to bas. Kodhi ni mabigere chwer go remo go go tak to migere kono owadgi. Owadgi ko dhi ng'iyane. To kodhi migere chwer kabisa. Owadgi maduong' koro dhi ng'iyane. Migere chwer kabisa. Migere chwer kabisa ni o nyako ni onegowa. Nyang'or biro negowa biro tiekowa. Migere nyiso nyako ni tekowa. Oh. O o o o okaye. Ato mosetimo kamano ni. Okuwuok kodhi aora. Nyako ni. Kodhi aora okalo to mon nene. To osiepo Omunga ne dhi kanye? Ratego ne dhi kanye? Ni a yath moro nya neno kacha. Chiemo ma nya chamo ka. Odagi iya nya nene ti yien maduong' cha nene sai maduong' kabisa lok gi loka kocha. Ema omo anyamo en yath ma anyamo ka thurwa kucho. Owuonde joge kamano. To kodhi ni to olokore oduogo piyo piyo. To nwang'o nyamin gi cha. Jelmek cha onwang'o. Iwinjo? Gikoni nyang'or niya ka gibiro gichuo tipone gi tong' ema gichuo e tekone. E awuondo na gine ema gibi gichuo. To ka gibiro ni ma gibiro go kweth cha to jogo dhi e bura. Ka gidhi e bura Malakweni Arab Simeoni okawo lum mar gine olando. Opudho apuo ong'ado ang'ada olando maber to ket kacha e iye kacha oyuo maber. Kolando gi oseyuo to pike Simeoni, Simeoni obete. Koro kumigere koro olawo jali to ng'at achiel yiere kaka biro irwa ka. Jelmek ema no odhi omo. Koro migere lawe ni dhi nege. Ng'ani ere kaka biro irwa ka. Koro lawo migere lawe to dhi gi ng'eye, migere lawe to dhi gi to koka kacha, moka kacha. To kare kama wadgi cha nitie ong'eyo. To ka wadgi ni migere kito dhi chuoye ni to we matonge tipo migere. Ochuoka ma migere owuok oko mogiyo. Oh, to ng'at achiel ochuo migere nade? Kama ogere udi ma sani padi odake no. Obas koro ka ji dhende kilawogi. Dhano kweth malich mobiro. Bas nyakwar Ng'ojwang' mana kaka iwinjo noendo ne wakelo ni kaendi sigand Lwanda Magere. Ma wakelo ni mokwongo noendo mano tielo mokwongo mar sigand Lwanda Magere. Wabiro chak wakelo ni tielo mar ariyo mar sigand Lwanda Magere e juma manyien. Wabiro kelo ni tielo mar ariyo sigand Lwanda Magere nikech en sigana marabora kendo sigana machwe malich mokalo. Mana kaka iwinjo noendo nyakwar Ng'ojwang' wanyalo wacho ni kuom kawuono kata kuom odhiambo ma kawuono niendi to wacho ni thothne adongo adonga rom gi nera. Watudore kendo juma manyien mwabiro chak wadhi e nyime kod tielo mar ariyo mar sigand Lwanda Magere. Mane kelonu chenro mar wan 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 kaka pile nyakwar Ng'ojwang' en an James Rabala inyalo luongo ni Kwasi Rajabu Owarga Chieng'. Chak wuoth materi kama ber lilo ema nitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kit wi tado midwaro. Winjane sigand kastembewa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best na bei iko sawa na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 07 08 357 281. Royal Mabati Factory. Excellence redefined. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor.